percent adek mar house levy fund ni finance bill tingo gik moko mang'eny ndi kik iket maino ni 3% ni kende kido thuoro bende goe mbaka e gik mamoko bende nyakwar Mkajwang' mamulo ngimani nikech kamoro wich nyalo biro wil gi mamoko go to ji oketo maino gi kata mafuta kokadho to wanya nyiew siling 300 lita nikech sani ene gidwa kete 16 sani mafuta dwe ni dhidho sani 180 onya chopo 200 ka cheke ni okadho dongo wala 300 onge wach tarik 1 dwe mar 7 biro bedo chieng' masigana nde ka ochako yik manyonge manyien ma sirikal sani buche mang'eny mag sirikal ochoki Naivasha opong' Mombasa opong' limbe ma opong' pesa nyaka ti kaka notigo nodokete budget nyakwar Mkajwang' opogore kod mano nyakwar Mkajwang' wa loko tanga matin ne jowa mane winjo wako kala Ramogi FM machiegni uru kendo bang' weche manyien adimba elak sa 3 mano waro kinyi mano makawuono tinende dun bura mar UDA osebedo kadhi nyime kod temo ndiko jokanyo mag gwenge makaluo wach mani tinende chal kagima ne ODM no yudi nyang'eng ka party mar ODM bende nyocha chieng' Friday mokalo chien ne ochako chenro mar ng'iso tegno margi e piny luo lonje gi duto to kod manyo jokanyo mag e paw siasa ka kidek chopo dun buche ariyo gi kama chalo nade Roslyn UDA osebedo ka bedo kod buche mag ndiko jokanyo mag membership drive e gwenge mag Nyanza tanya gwenge mag Kaluo osebedo ka gitime kinde ka kinde kendo onge weekend manyalo kadho ka gitime ODM osebedo ka anyalo wacho no ninde class chal gi gik ma UDA timo gi ochi ODM kendo gimbe gichak gibuko chenro mar ndiko jokanyo mage ing'ene VOJ chama iwacho osebet ko wacho ga mokwongo ni chama ma wantiere godo gi onge ideology nikech kata de bed mana ni UDA sani nokoloso sirikal okapa ni dikoro ne gitimo recruitment drive magitimo sani gitimo nikech ginyago agokgi ni wane sirikal pile pile ji ohero sirikal kibiro monyisi ni idonje sirikal ibro timo to ng'ato sepenjo ka wacho ni ya UDA odonje sirikal pok otieko higa to gitimo recruitment manyiso ni gin pachgi osedonje 2027 manyiso ni mane gisetieko elections ma 2022 gichako 2027 ing'eni kadine en chama maber ang'eni Nyanza ging'iyo nikech Nyanza en stronghold mar opposition koro miyo kaji mang'eny odonje UDA Nyanza en a thumbs up nikech ginyalo wacho ni gibiro nyaka bedroom mar ang'owa mar baba magi maiji koro mano ka gidhi to ginyalo wacho ni wan gi ji nikech isewinjo nyochi winjo ka William Ruto kanjo gine njo wacho ni chama gin personality cult ma ji tiyo godo ma ng'ato manyre godo gimodwaro mondo kete mesa ok ni chama mar konyo jopiny emomiyo UDA be ng'iyo ni ka wayudo ji Nyanza ka wabiro 2027 to wanyalo nyiso ji ni koro ma chama mar kitaifa ok en regional party kaka nchiwinjo ka gocho ni political parties ma ontiere godo gin regional cocoons ma gibedo identified gi ng'ama wuok kanyo manyiso ni UDA en kaka chama mar jo Wakalenjin kiyudo nyiche neno kata Jubilee ka gigore godo giduoko Jubilee sani kore en chama mar jo Mount Kenya koro ODM besti ani nchiwinjo ka gisiko ka giwacho ni kata en chama mosebedo higni mang'eny to sani kore en chama mar joluo mane kaka giwache koro miyo gin ka gidhi magiyudo ji Nyanza kuro to gineno ni it is a thumbs up nikech gidhi giyudo stronghold ema koro gitimo ang'owa giyude ji to kendo gidwa nyiso baba ni influence mari rumo chama ne dhi ODM joma nie ODM dhi nikech koro sani wayudo wafuasi mang'eny ang'owa e Nyanza en mana ni kaka gitime to pachgi ni e 2027 ting'eni chama kane nigi ideologies matimo maber sani madine sirikal ni tayo timo gimoro amora mane ji dwaro makoro an kata kadonje chama tawacho ni adonje UDA nikech ahero ideologies magintiere sirikand gi ber gitimo ang'o maber but kineno mae ten mar dhi miyo ji pesa mondo tim ang'owa mondo donji manyiso ni ok gius sera mar chama giuso chama nikech gin e sirikal to gin gidwaro numbers mondo ginyis ji ni wan gi ji mang'eny koro ken gimitimo e good faith kaka diwache ni watimo mass recruitment nikech wadwaro ji otim ang'owa odonje chama